Merilenda ino kedwara insa ngata mwinjo kapango go interview tin box ne ko kedwara merilenda ya igige na chieth guo ingeni miyoni ositiyo ge jo angla mangeny muti to ambe podo lwalo ni gige na okodwa ni kene na ndiko ni amiso no wacho ni Raila no yombi merilenda di a play ni video no kumana miso wache ni no yombi Raila amiso no wacha nuoyo Manyiso ni nwanendo kumoro wan kaka joluo yani ha nindo to nwanendo kumoro according to you amiso yini wacho ni ha kuparo le okokwal Raila yombe okokwal buduma okokwal according to you amiso yini wacho ni ha kuparo le okokwal Raila yombe okokwal buduma okokwal buduma okokwal bonene no mondo mi kwal kura no kwal 27 maklin ikwalo ni paptilano president sano maja kom no temo moloko chik mwacho ni mondo yombe 25% half of counties jakom no loko doge mago chike mara ila motemo mago chike injo then mondo mi chak landi katibedo ni se yombo gi 25% more than half of county to nyaki chak yud 50+1 mondo mi landi buduma de kwale 25% mar county cha ichaki doge kwal 50+1 and sabe kwalo ni ngani bende nigi joge neka acha tinde nitie wawacho bro pacha pakto wewe ne wan ko support wan koro mawa nitie gik moko makata in penjiri and chike gi bine mikelo koro onge yo mene nyaluogo baba yie ineno chike gi Raila mano kelo gi onge maber ni namba 1 odini ni nyaka ikuongi yombe nus mar county mokadho nus mar county wa ang'wen gabiro gi nyaka yode 25% nyaki yud 50+1 vote of total cast vote maken magite mondo mi kwal and sechege a polling station one gi form 34A form 34A IBC no kaka sani wachung president ang'wen IBC golo form achiel donge polling station achiel bi national tallying achiel miyo president muchung candidate ang'wen modong miyo candidate ge Raila receive form 34A mar kipiru polling station kama nagoche David Mwaure oyudo mare Ruto yudo the same Wajakoya yudo the same kasto iwacho nano kwali kad chik ni bini manikelo maning'eyo mora mora minyalo dilgo nyiso ni kade kwalo kane kwe bedo tikwalo ge polling station the open ground winja kopo kane kwalo to ne kwalo ge polling station kuma ne kwale kama ne kwale ne to agent ni ne nitie niso ni samoro ni we agent nigi kech mang'iewo to remember ni gino chung ji ang'wen niso ni nyaka ng'iewo nyaka prepare mar ng'iewo agent adek nikech achiel mara imiyo ng'acha pesa timiyo ng'a pesa timiyo ng'ani pesa mondo giyiere mondo wakwalu ok nyal kwali jogi no ko chung ji ariyo ng'eni seche ma jaluo wacho ni kata jasimiyo wacho ni nokwala baba wigi wil ni Raila nochungi Ruto jadi negi chung ji ang'wen Wajakoya nika Wajakoya David Mwaure nika niso ni kikwalo nyaka kwale jogi te koro magi nikech kata agents mag joka kabedo wacho ni nwa neno kikwalo baba anwa neno kikwalo wa nwa neno kikwalo kora ayudi mai momiyo David Mwaure ne chung chon congratulate William Ruto kapok obedo declared nikech ang'o all forms 34A nen go manyaka Raila kiwiri gi portal ma in nyalo dhi download Omari gino na download forms 40,000 gi wiye mag form 34A na download te kariwo mokwongo portal ne en open gima no yuago 27 mondo yawcha 2017 wang ne en open iori nyake portal ok ni yori Raila donjo anytime no Raila gini to ok ne dhi portal no en ikelo ne form 34 ba mari ayudi koro magi gik makane wang'iyo tandike buk ni yawa dokama indike wang buk kama wagikeni kokwe neno maber gini hinyo jakom lakini joma noko kaw thuolo gi jathum ai siasa ewi tumeni ok mit na chieth guok Carrefour we lando ne ji gik mofuo kuoma Merilenda olundi sawa bwana nini Merilenda koneno posta mora bwana nyako inbox no say inbox ngani ni olew bwana nyinu mi pressure gukinyi bwana akone ni lew bwana an interview kata yonge tadhe go gambele Merilenda
Walk away from my things koke dwara. We keto ni luongi mana toke dwara. Merilenda uma. Dayoni. Merilenda ngamoke dwa e block tiwe luo gigene. Chieth guo. Bwana ni kasto sebolo kasto uko nani ati amen. Koro aluok pieri. Owich Joshua ne kanyo no endo. Merilenda ni wamanjo jo mabudho kaka Lili Janes nyar kana mo. An gik miwacho oko daga. Merilenda ndalo mini konyo jo thum nosekala. An baru yan pok konya. Olundi. Cool. Meri okose konya miso. Nyo mari next week. Okade goso. Kalora ni wan gi fanwa. Nilungo ni Merilenda uma gulge noto. Pole mus. Chuno kaka ose supporter. An kaka miso. Chuno nyaka dhi liel no. Weekend. Weekend ne. Next week. Weekend ma wantiene this week. But koro gisani watimo mos mane Merilenda uma. Merilenda pole. Eni Merilenda ni fan. Ma bakta jo thumte okapani chima Merilenda pokolando. Ngama ni gichuny. Ma onya chung kodi sa city. Koro mi ambe na neno ni kaka na miso. Okaneka ang jatija to taye cancel so. Mondo adhi mar jatija ne kendo fan biro ge tije gi kabiro konya. Lakini fan to ka koro yodo sida to kanyal cancel so. Koro gima duong mokwongo en ya cancel so ma joma ni adhi ugenya yogo wuon Merilenda auma. Wow. Yeah. That is so great. Amiso no wacho maber e interview. In fact Amiso no luonga linga Fred ina chua kindembli inionge ka. Iwinjo wan wuok ni one truth maker. Ngama siemo wabe onge jo masiemo e matho. According to you Amiso yini wacho ni Kuparo le. Oko kwal Raila yombe. Ya. Oko kwal. Buduma oko kwal. Olundi kendo. Kuro wan ka ende gi Fred ngama donjo no endo Merilenda mono chwanya nyaka kunga kone nkech en ngata nyako inbox nikidhi kumari ngeno ndiko title mopogore Amiso no ndiko ne title Amiso ni no wacho ni no yombra ila kidwaro tami video no kumono wache. According to you Amiso yini wacho ni Kuparo le. Oko kwal Raila yombe. Ya. Oko kwal. Buduma oko kwal. Dayoni we an kigitema kendo. Yes, nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kawuono ni endi wachako biro kaende wabiro gi Fred Randere. En wuoyi ma kineno Randere wuoyi ma smart sana wuoyi manoma kaka ineno no endo ng'ene jomoko kuomu ng'e jomoko kuomu bende pod kiayo jama ma bwana nyithindo gothomoko ka bwana an thume kende manega thume kende manega ng'ama pok winjo thum Fred Randere dhi e YouTube kacha endo imanyo Fred Randere en kacha endo e kuonde modongo platforms te kochakore TikTok, Facebook, Instagram, kani Telegram entiere ang no wach no kende no endo ingamo se donjo kanyo no endo gimo konge temo kapok wa msani cha kuwoyo en let's share the live share tell your friend, a friend will tell a friend that also will invite a friend. So when you're there, first I want to appreciate you so much for joining because we can't do it without you. You're always our kings and we appreciate our fans. So those people who are there, it's Super Sato as usual, second edition. You know, tulikuwa pale na msanii anaitwa Abuja Lamu ambaye tulikuwa naye mchana na sasa hivi tuko na Fred Randere. We must smart bwana. Fred, kauthulu ni endi kongi boss jogi bwana. Hey Fred bwana, iwo boss matem bwana. Bwana anu wo matek matem bwana Fred. Kunyinga ngani Fred Randere. Fred Randere. Woi mais hand sa mo mandawe. Ngani Fred Randere. Yeah. Bingene kiwacho ni Fred Randere samoro jogi penjore ni Fred Randere would kanye Fred Randere nyinga manyinga ngawa nikech on the other side they would also like to know your official name kaki luongi officially togi iwuode kanye. Okay, nyinga manyinga. Ilunga ni Frederick Olanga. Okay. Wood game. Fred Wood game.
Bwana ingeni jaongla ngotegno bwana. Ini wuma kaja gospel ya. Fred ya. Ingama wuod game. In gi mwaka die e banyo. Rengo manyaka ichaki. Okay, nyaka yao band na kukubudo lakini kalure di kata na na sebu industry. Band na kukubudo. Okay. Band yao when? Band na kukubudo for 2 years but industry ita sebu. No, sebu the industry. Okay, kwa na joto. Kwa na jothumbe chiel misi jothumbe moko achiel ariyo adek misego ne gi backup chien kanyo no end. Okay, asego ne this backup. This toto. Ni toto mawura jigo jawe. Mawura jigo jakongo. Mawura jigo jachore. Kuona mago marwaro. Ko this to ba ne nyaka lisha to backup. Elisa toto. Paro ganyaso. Okay. Koro chako na to. Mar backup. Achake gi ng'ato Jakuda Kala. Okay. Chake kanyo ranchira. Kuro ngamoti na backup. Makuru dawachi na tele backup. Mweche to ko. Yeah. Ene ng'ato no this to. This toto. This what I jego. Mani ngamoti na. Yeah. Ma enemy ya kuome ka ibiro ya band. Kume okaya ka biro ya band kume ka kuna sibe iya ka kuri ngama asibe ngamonge thom dongere awachini kuome me ae kasto iya band kuome kore manya wachina ka ya mango kudisi me koso sikia kuma udisi chakira kumsani mona. Okay. Kudisi no eni wachini ko awuoke kaka kuno. Aneno ka Jakadere osedonjo kacha endo kendo wacho ni asedonjo nitie jok mang'eny kaendi mosebiro dona kaw thuolo ni endi mondo akwonga arwaku kanyo no endo. Aneno ka wan kaendi gi ji mang'eny. Silas Ramogi wacho ni following Merilenda Uma. Merilenda ino kidwara. Merilenda ino kidwara insa ngata mwinjo kapango go interview tin box. Ne ko kidwara Merilenda ya gige na chieth guo. Ingeni miyoni ositiyo gi jo angla mang'eny muti to ambe podo luwa ni gige na okodwa ni kene na ndiko ni Amiso no wacho ni Raila no yombi. Merilenda a play ni video no kuma na Amiso wache ni no yomb Raila. Amiso no wacha nuoyo we lando ne jigi mofuo kuoma Merilenda olundi sawa bwana nini Merilenda koneno posta mora bwana nyako inbox no say inbox ngani ni olew bwana nyino mi pressure gukinyi bwana akone ne lew bwana an interview kata yonge tade go gambele Merilenda walk away from my things ko kidwara we keto ni luongi mana to kidwara Merilenda uma dayoni Merilenda ngamo kidwa block tiwe luo gigene chieth guo bwana ni kasto sebolo kasto uko nani ati amen koro aluok pieri owich Joshua ne kanyo no endo Merilenda ni wamanjo jo mabudho kaka Lili Janes nyar kana mo angik mi wacho kodaga Merilenda ndalo mini konyo jo thum nosekalo an baru yan poki konya oluni cool Meri okose konya Amiso no wacho maber e interview. In fact Amiso no luonga linga Fred ina chua kindembri in yonge ka. Iwinjo wan wuok ni wan truth meter ngama siemo wabe onge jo masiemo e matho. Olundi kendo. Kuro wan ka indi gi Fred ngama donjo no endo Merilenda mono chwanya nyaka kunga kone nikech en ngata nyako inbox nikidhi kumari. Ngeno ndiko title mopogore Amiso no ndiko ne title. Amiso ni no wacho nino yomb Raila kidwaro ta mi video no kumono wache dayo ni we an kigitema kendo koro wan ka indigi Fred Randere Fred ni ogolo to moko dwa koko kaka mor ne no ye wang bwana wacho ni ya umari ni ya umari uketa ka to koro chako go koko kendo but mane ka kwari e piny nikech nitie jok moko mono chako gi jothum chon to gipare kaka ne gidhi che kaka gidhi wano kwan kamano wan kor ilok itizei de kaka wadhi katewe stress biro ne kuma iti wadu kinye nego wagi stress oluni koro inga mani kanyo endo koponi poki neno Fred Randere
ng'ato wacho ga acha ni akia na nyier kumokoro chope ni de nyaka nyier an ng'ato ok bi donje gi gina kaka control de nyaka nyier kendo konuru Mary Linda ni kuma entiere owe gi gina ng'enya atimo gik maricho ne to embo bolonde oluwo ng'ama kodwa olunde kendo olunde no biro bet kata kaka gina iluongo nang'o iluongo ni Kibwagizo Fred Dembri yine makoro yine interview wa icho milande Dembri wachwako Mary Linda mondo kopo no support maber naneno ko ketie profile anyalo yanye dingwe no ketie profile koro pa no nyalo controller kodi dogna ko ni kilew to lew ke channel na dhi mbele kata Mary Linda onge sawa aya koro jo piny ng'ama ni kanyo no endo ng'ato wacho ni awinji maler from 58 Nakuru winja uru maler kasto jok mang'eny to gi depression sana wasani iwinjo nikech samoro ng'ato intimidate online gimitimo kopo ni ng'ato timo gik maricho ni kaka Fred wan go kaendi iluongo ni Fred Randere kopo ni yudo ka wende ne richo ni gimitimo is very simple block Fred mondo kik yud wende ne but not that iluwe tikendo wende ne rach ni ti comment kanyo in fact Fred koro crach in ma in you are stupid yeah kopo ni ng'ato timo gik marach nikech content te ng'ato ok nyal mori an content na nyalo bet ni rach of which no problem okwa wede okwan wat iwinjo maber liel ok biriwowa liel ok biriwowa koro gimitimo kopo ni content ma ng'ato timo rach ni jathum wer ni marach we donjo kanyo ne ya iwer marach ma ng'amo mini dhi e page mar ng'ato onge sawa koro Fred enang'o ma kaka ni yako this enang'o mono timore mi yako this en problem mane mabet ga maka ine band marumari tiringi chikori idhi yaw band ni en ga pesa kose en ga tamba kose en ga ne bwana romo bwana we adhi awera ambe kose tuolo ng'ato sedonjo kacho wacho ni chet guo ka winji maler thank you so much en ga ng'o matimore makasto bedo ni ng'ato yaw band ni idwa wuoye in but adwa ni ichwak duondi matin ngena atemo chwaki mondo ibed motegno nikech gik mine no wacho gibiro yudi nyaka stage koro ni gibed motegno sani te oyudi ka wan ji matin aila no biro yudi ka koro yigo shopo ng'ato gore gi dhako e stage kuma perform koro chak tegno chone umi ategi okay kalu ka kian gimo miyo na wuok kodhis okado wacho ka gimo segoloji bata no wacho gimo golo kodhis yeah gimo miyo na wuok kodhis mama ni kola chak manyo kian anok nange na sene but gimo na tiyo te to nge ni kola sene yeah ai koro problem ani ndio beti koro ni na sene pod ngena ngena kia to gine na sene tan bi pod ngena kia but gin to koro gine na sene gin gingeni ngewe but in to pode kia gin tinge na neno na nge an to poda neno na kia in pode neno na kia we koro manu band members then this to koro neno ni ni koro acha ko manyo kia mani sone oneno ka inga mosetegno okay koro gin no dio bedo na challenge mangenya ahinya nikech yudo ka seche moko idhi goli ga in ready mar azol lakini pok ni nyablu idhi kata nusu mwal mar godana ni idhi goka yeah but koro se goli koro idhi sino kona ni koro asewuotho kodi e dwo Nyanza kama misenge gi mathono koro sani ne ni chako manyo yeah manyiso ni bedo release ano this no gona maber manage mama kendo ne ber ne malich ka chako tanga gitu mok ni en sigu moro nitiere ni kijana no ringo ya kaendi okay nyaka gisane Mary Linda wacho ni umari kawuono idonjo na we text online Mary Linda we text online gik misi wacho kuma nganya anga yanyi live we akunga ya live Mary Linda ulundi aya Charles wacho ni kor kadonjo Mary Linda we record da ruch number na kaka na ruch in fact kigi umi awe ine no status na iwango ya ambene adonjo ni mapieri tim gimi jatimo wangla tip nega uru ambende mondo ichom ko ngata chelo hit chetni
Merilinda. Ni kon jamano oket mic maber. Ba iwacho ni nitiere kaka okiwo motegno. Koro wadwa ni wuo motegno baba. Isebedo jajawa. Wuo motegno. Isebedo jajawa. Koro gisani jaka gisamo weni isegolo thongeri. Gisamo weni tumbe na mani YouTube. An gi tumbe ariyo kende. Inge tumbe ariyo. Tumbe mango. An gi tumbe beach. Ya inge tumbe beach. Makata sani makawa ahamu na kitu tumachiri YouTube. To sani endi ineno ka pinyu osebiro mar iluongo ni it is a competitive world kuma joangla mang'eny tiyo gi pesa mar golo thum high quality kendo owacho ni Umari kon wendo ochajre yawa sauti iko chini sana tafadhali wendo chajre iyudo ka jitiyo gi pesa mang'eny like jigolo videos jitimo promotion and the rest inere kaka iketo mari imbe itimo promotion magi igolo video gik machalo kamano koso in pod igolo audio an pod igolo audio to mone bena golo ne video en to mar Nikita love okay kanya sai na locho na to mane madi bedo video na madi kongo tik mar Nikita love okay lakini audio isegolo ne audio isegolo ne kono to muno ema ala munya sai mondo gik mapangre odong maber aya golo ne chien ka chendo waseneno gik moko ko bedo tungne gi chapne to mano kotenore gi Maryland kuri ngeni kaka wacho ni ati thum Maryland ni ende to paro nane kinde mosekalo kanyo wasebedo ka wanene kipost picha moro ntie munugo gi Maryland to ge Maryland be landi ge komoro and then ena gi mipenjruok like okni en mosetimore kata no ni bede ni kaka untiere gi usiano gi Nikita love ngeni papka inyalo yudo ka dari eloko drive for example maybe yudo ka ngamono riembe chape iwinjo koro wacho ni no kijana ne ma koro ngaman gi driving license mapokori bogo mang'eny moko go akunga rwaki ga pocket woko penje no egeni en penjo by the way bet putang by the way kiwi dwoko no sami dwoko no werwa kwelo kae ndane no kai dwaro pigniso sedonyo kache chaendi ngane Lucy bene kacho chini Umari mosna Fred manu Lucy mane gemane some comment ge kon kecha neno ka camera ni duong aneno ka ngane ne edwedo pignis wacho ka chane nice camera jo angle ti ungawe manade nyake edwedo wacho igine wako wacho kizungu ge dala yao wacha twakalo pio wa some comments waru ni ati Umari chaji meanwhile ingamo sedonyo kanyino endo mailungo ni super sato wan ka endigi Fred ilungo ne Fred Randere mbele kacho wasenene gi Nikita yenyanya kana luonge mondo mia penje ni to nango mondo koro kamoso jitange kaka moso ya kamoso jitange kaka moso ma pio comment nika indi aneno ka Edward Pignis nyero wach ni penje nuago by the way no penje nuago mano kori ipenji magi maji olenga to gedwa kata ne Maryland ko ni we biro kamano ko jidonge gigi kanye Maryland to seti dala yini modo ko de fel aya ko de kata ni ke wango yogoli profile magi de mabiro mess ya Maryland ni kawo jolok aya Charles wacho ni be nena Charles si anga ngato mess koda we klemono mess koda mapo ni walo aya Charles jing wacho ni ere thumbe moro awinje ba ere thumbe moro awinje okay ni YouTube kaje chendo imanyo Fred Randere aya Charles wacho kaje ni no Lady V wacho ni mos na Fred kwani ngeri maber Lady V nyar soja to mosi kaw Fere Omosh wacho ni Umari jamano wero what ma joangla wasewacho ni iluonge ne Fred
Randere. Idhi YouTube kacha endo timanyo Fred Randere. Bewe chandri manya Nikita Love Fred Randere. Idhi yo werne kanyo post ngeny kanyo masiriani. Aha. Apa ni magi man kanyo. Midenga weekly watch di umari sedonje budho. Kae waneni Mos one code Kimo Nicholas. Kimo Nicholas, thank you so much. Beine na nini Charles and any other person who is there. Ingamo sedonjo kanyo nendo gini kwai en ni kopo ni poki share this live share ni ketch1 ka ende gi Fred Randere tinga ma pod penjo Fred Randere ring kache YouTube mare nitie thum mano golo ma latest iluongo ne inde kana bwana wachoche kino matek bwana ngini ka wache to gineno ni ani magolo thum no Nikita Love. Nikita Love dong the man Nick Pero thum no Fred Randere Ay, Nikita Love. Wala lo Nikita Love golo ko wudu fi. No monote me wudu fi bene nitie. Oh, engineer ne nitie mo en mo golo werno. Engineer no loso thum. Oh, No loso thum no en mana dhi mawuoyo kode. ikone ni adwa weri chiegi. Okawuoyo kode lakini nowuona ne olosna kode. Man nokona na biawe. Makata sama wuoyo kodi ni nitiere thumba man bari to ni wuoyo kenda doka go. Oh, magini ene na thum moro maler. Ok ni ati ni nitie kaka nitie. Ne gin thumbe ariyo to Nikita Love mana kunga golo. Nikita Love tingene kidogo. Nikita Love kidogo barikiwa suda kwa. Nikita Love barikiwa. Okay, Nikita Love kendo jawo manyero ka Nikita Love kendo umari wach ne wer wende achiel wadwa winjo ai miketo no endo ketna ba ketna Wala urikaro wanjo murupiem korwa momako watinde uso konge ba waricho wanjo maricho no weko thumti uso kongo ne Nikita Love mano thum mamita hinya aneno ka doti culture sedonjo mano Malaya all the way from abroad ene doti culture ni mage jopuni makrilo nege pesa machalelo we joma wuoyo mang'eny to gine timo gima tin we mula kaka mula makolo ani interview do ko ni ati ng'ane biro promote gi dhoge marach merelen ne gi dhog to onge gimoro ai koro Nikita Love sani bwana gino nigi views adi kanyo Nikita Love naona pale iko na views inaitwa nini 1.1. Okay, dog. How many days? 3 weeks. 3 weeks. Na chakyo nyagiro. Jogi poko winjo Nikita Love. Oh, ketna gina batin. Ketna thum. Nikita Love. Winyo Nikita Love. Nikita Love. Winyo Nikita Love. Nikita Love. Nikita Love. One time mwachwa keji adwa ni ineno kaka werni adwa ni thumo bed mari koro ni ine stage okadwa ni gala nguri karo no gala nguri karo bwana ijo angla gala kati bwana wale wewe nikisana yesu mapunge ino kichwa ni malicho meonde makini wabijime adogo sana jamani ni kuche mchana nero chogo ani sana jamani ni kuche mchana wale walicho nane bana aloega mo
maonge bit agala urika kon joge ni awangi to ber batinga magala urikaro agala urikaro bona mia maten giwinji duondi from introduction to sabia de gala kuma meeting chwadegi kuma meeting kati ya ichako mani Nikita love Anyami na de sorry winji wende nyathi joluo Nikita love winji wende nyathi joluo kurani bai kiwa nyathi kano mai wende nyathi joluo Tinda gala udikaro Sigidi Tinda gala udikaro Sugudu Dano yore udadala Podi su Nigi sando Yesu neko sama Kendo kichua di mami Jogi dinga duke Mani lugo ni Fred Randere Yin jato mani mingeyo ko pogore gian Jato makori nge ko pogore gian en Fred Randere Magi jok mapodi biro mielo kabisa Miel nga madonje field molo juma uo Kaka wan miel wawate Miel jo madonje agri umeri wo mara no one sita kumina nane ase go to nyaka lo kabar kora bidala koro jo madonje one dog upcoming emanya kamiel birinjo duondo no endo ingama ne kanyu kona ni winjo gino nango nyije lamo thank you so much aneni kaecha endo culture dote se donjo wachuni I see we have started Christmas very well starting oge wat hosa ngane Lady Vinyar so de wachuni ya umai Lady Vinyar so de gini mago kuro jok malejit Lady Vinyar so aketi lwedo moko mangeyo mosete oingo ngane Merilena negelowete Lady V angeyo Lady V Lady V koro wako ni dimora about Lady V ko kadwa pando nini Lady V ni ko chako na tik ya oban ok Lady V ni Lady V no mimi njo nyar Lady Vinyar so yeah Lady V nyar so jano mane ngamo miukura ya oban Lady V nyar so mane ngamo miukura ya oban de mane ko naga kana chako stage ku this to kona ni wer ma met kabisa mo kane gima nyalo ni chako Lady V ni jok mane jewa ma Lady V no ojewa sana kana chako ya oban to koro Lady V kamora ngora ma intiere kama kete but jawangla pur biro dong mana jawangla ngamono otimo ni maber me ya bando no dong poki iwero mane ke Lady V in fact kama na were lando kamara imano ni were Lady lando kamara kama na were lando kamara ni mano ni go bena were Lady mok ni bi yo wil ya poko wil okay imani sekonwa mar Lady V Nikita timamo momio owere kama ke changeni ngato nyaka bed maybe ochulo pesa mondo were kata maybe nyiew ni gik moko kaka to midongene no kuwero Mama Ida no miye sipek no instrument Mama Ida no miye to me instrument koro nyaka ne wero Mama Ida in Nikita love nikech joto mang'eny sorry to say this joto mang'eny bende ni oko kanyo no endo osekon gini gine TikTok live to neno nyarloka moro mutito keto mo to koneni ya unaweza imba vizuri okay ukienda studio ni pesa ngapi ka studio golo wer to yago lunde iwinje ya usetimo kati inse maybe wer kama to in bilweti nono okra ke one kama ndo waen light to make sianda nini nono ko nyaka kunga penyi matin maybe ochangi optima chelere yeah Gima Nikita love okay to Nikita no kana yo chopo kama koro ni chopo nini kitu ngenyan gitume yeah wakao budo sana kana kitu to Nikita na perform stage ni kitu won Kenya gitume yeah manyiso ni ena gimono biro gi juogi to Nikita no ena gimono biro gi juogi batanya no wacho ni konchiel ya sai manotele because kata Nikita love na winjo no nego benia wero Nikita no kata oknangi some expectations but na ni mondo mi chunya ni winjo no nego benia wero iwondo wa kwa kapiny neno ma kata Raila Odinga pachino kbi anywhere ngamo se konyo piny mokilo
Koro tom Nikita no okanyal riam. Juogi oyude yudo kinendo to Nikita Love mochiko Nikita Love kia onge gimuso wacho Nikita Love ibedo gi wende ka Nikita kia juogi biro Juogi nokelo na kila tom kamano but wuoyo to ne owuoyo kode kata comments mana kamano kaka ngato nyalo muso mana kaka ngato nyalo apani elewa comments ang'eyo to kata en wuon pachok ne paro na nyalo golo ne koro nitiere time mano chopo makoro Nikita neno ka koro gini is very serious mane abi perform di Durai okay mane seo ba tom na compose ka seo ba okay adi perform di Durai to nako ni gani na to mana Simba ma winjo ka ngama nego na keyboard ni gongo na rimpo emo wa compose before yeah awinjo ka koro kama were ni to nego benyen gima ngato king winjo king ka winjo ko yakao Simba ta record for ade WhatsApp tadio ka voice ta record kaka wer tamaka maka Simba ofuko mabenga onge ngama nonge na record to tauru yoro nene kit amaka rinuse chopo fan cage kata naonge namba ni kit kuinge a moment me yoro nene ba i contact mande mai contact wage kit because some yoro ne WhatsApp some yoro ne WhatsApp ni kechi gini na wero ne bedo ni na wero ne gini sakasa no chopo kama koro achopo nyati inbox mar messenger messenger ni kota wi no na ka kelu story messenger ni ngato nyachopo kata yonge namba yeah it is inbox mare mar messenger mapimo ne Nikita ani wendi excuse me Nikita upenje ni ndiwenda ni wera nadi to akiai nakone ni nini to background mari nagole tombe japan makajudo mora nyitindi mora manya bedo nune go beni werigo nagole tombe japan makajudo because kidi wero ngato to kun nada ni wera kama aba ni wera kama eta narango mayo ka ok no nyalo yudo time mar explain naka kuno na wera yeah koro ne kao tombe japan makajudo ta bet go piny mawinjo mang'eyo kaka nyalo loso mara kiko bed machal gi mar japan makajudo ma to bed mawero Nikita to kasha ni dang javan wuogi mawacho ni kwalo thome ke details ko ikawe thombe ngama sani okwalo thombe javan iwinjo tinde ko wacho ni mino modi tinde ko modi nyakolo mo kaka winjo no endo ma iluongo ni super sato wan kae ndege Fred Randere ni kopone kia inyalo ringo kacha YouTube mare owero to mamit kabisa ai Nikita Love awiri nade nyathi maber kini jathum yawa ngato koko dini were said kazi cha kipenje ni Nikita weri naye okay weki kia but into maber ili kacha YouTube imanyo Nikita Love by Fred Randere opango golo video kacha endo owe ma smart pesa mapodore me matin but aneno ka jok moko machalo Lendo se chako temo yongi keti profile oko gimoro ilangela macha atwa okay but no problem maybe maber a moment meneno ka gichako keti kamano ngini you have a future jok mongo future kawano kudeke alright I don't know ka indika jini comment mang'eny kabisa onyija la mwacho ni ape nwago ne thomno mar Nikita Love no and love song kose contemporary song too and if it's a love song what's the secret behind it kose omayi wuodu fibi dhako mage penjo midwa no kare wadwo penjo wacho ni na koru kama mage penjo midwa koru bi penjo in fact asomo part mogik no ne era nitie ye ka dieri kozo to kopo ni era nitie ye de ma wuodu fibi dhako dogere kasto aneno ka doti culture wachini kumbe lu we have and some men juice chako gombi to majo loka wili mon motimo buru Kenya mawach ma doti edi ka loka ila biro konyi bera butane ise konyo abiro goli lwedo maricho te aya koro dok mano okay en contemporary song koso en love song okay tumbe Nikita matek bed but kamera baba anji okudwa kata winjo dwa in fact in meji dwa winji ana guide mana tu in be no ninga wene wa kamera tigo mbaka wo tumbe Nikita aparo ni ngamose winje kapo nono ni unego penja kinda gi Nikita
kinde gi Nikita. Okone kupenja thum Nikita. Okay. Onigo penji thum Nikita, thum Nikita wacho gima kinda gi Nikita. Okay. Koro ne kapo nono ni mano korome, to ne kupenja kinda gi Nikita. But nikech koro in ng'ama riek malonga mopenjo gino, inyalo correct tu. Koro thum Nikita, ni kor thum Nikita kata ka apani thum Nikita totally onge gimora mora mapacha. I didn't have any expectations kana loso na Nikita thum ni. Anya kata chocho ngato. Mago gik mane onge pacha. Nikech thum no life mane antiere ka loso thum no. Okadwa donje mang'eny. Thum no kaka lose yani mago gik mane onge pacha. Gimora mora ne thum Nikita na losa na daloso thum Nikita. Kapo nono ni Nyasaye yie. Nikita nigi followers mang'eny. Seche mo post na thum ni. Jiro penjo ni ng'amo ni manga. Jidinge ni manga. Tai to dhi boost nyaka thuma mar lando kama. Yeah, it is true. Malbedo na loso thum Nikita. Makoro Nikita no se fue na loso thume. Nikita ne lando thum mar lando kamara kamora mora mako dhi live to thum mar lando kamara manila. Yeah. Mani ngeni pok na golo thume ma thume ni. But no miyo lando lek na mana dwaro cha. No chopo kar nikech mani gima na paro ni thume kal wero Nikita. Dhi miyo thum mani mar lando kamara ni bedhi. Yeah. Nitiere kama no chopo ma anna dwani mondo mi awer ngata. Bora tu ni ochulo na studio. Nikech an gi thumbe mang'eny wiya to kaka nyalo dhi golo gi. Yeah, it is true. Manyiso ne kata wende ni endi iwera to chulo ni studio. Mok ni dang'o wach ne maybe no mokwongo tik na lose ta onge pe studio to kaka kwa Nikita pod nota. Yeah. Okay. Ma aparo ni ng'ato ni Kido Jaugana. Kido oko gospel. Kido Jaugana. Kido ne. Koro Kido producer. Kido kano ya studio. Ne ya studio gi offer. Yeah. Modi mo bedo piny mo temo mazoezi ne thum Nikita ni. Gi ja keyboard na. Nikech offer cha ne nono. Ma confirm ni gicha nono. Kura dwaro ringo munda dhia gol thum ni. Kapoko offer uru. Unfortunately, no yodo kapoda ng'ama manyo. Koro seche moko shughuli na bedo mang'eny. Koro kapo ai to giseche mapod walose thum ni napo ka offer chodhi muru. Ma kathum Nikita na se no se mia sample to poko los. Kuri winjo. Sample mar Nikita an go ka Kido Jaugana. To pok no los thum. Ma offer cha no dhi muru. Pole, Koro nadia winjo nikech na wera live performance to pok na dhiga matemo record. Koro ngini sample cha ukona ni thum ni dhi wuok maber. Koro chulo. Ni nyaka pimne Nikita na dagolo thum daonge pesa. Kech promoters gibe ok dianga biiri. Adwa wero Nikita lava adwa ni chulo na studio. Odhi dwaro ni lock thum cha. Mondo bed mare. Odhi dwaro ni lock thum cha mondo bed mare. Thum no ne made seriously kata ka were stage no moro ji mang'eny. To onge kaka inyalo loke ne ng'ato. To ng'ato nyalo chulo ni studio ni dhi wero Nikita. Koro no chulo nyaka achim mana Nikita. Ma en no kao tingne. Koro kanyo na goiro kamano kabisa nikech thum no ka ng'e geno ni onyagolo. Okay. To mani gima na go. Recently here kata sani ng'eni kwago picha kodi to kata ka kwa bet no endo ineno distance. But nitie picha moro ma trend mbui sana ka un gi Nikita irwaka ngolo bedu bet ma close to keni like ung'iyoru seneno gima chalo kamano. Koro mano sebedo ka chapo wijine samoro gini no ken wera nikech mondo mi ng'eni dongi neno kuma chope distance moro nitie. Koro ng'eni ka kalo ka kala kae ndi sana ka koro wan chwech mopogore nyalo kelo paro. Okawachi nitie paro moro but nyalo kelo paro nikech ng'ama be chopiri mi bed kama hinya nyiso ni un close sana. Do bed ni ati nen cloud chasing koso ne japiche moko nunu chori kech japiche to nyalo konuni ati songa hivi to mano tinyelo yudo space. Kech tieno ma kiuni beneno tieno to une club. Mani gima chapo ji emo mi koro LTN ni kae ndi mondo giwe wacho gima rumors. Koro kwa ya ka to gi the correct thing. Tin be ng'ama poko winjo thum no. Idhi e YouTube kacha indo timanyo Nikita Love Fred Randere and love song. I Nikita Love. Yani odengo. Odengo maka ng'ato koni ni ana wera like ng'eni juogi betemo teme. Juogi. Like elewe.
Okay, sawa. Duoka kan duoka picha. About picha. Inyalo demo wechuru lima bor. Ya adwa ne chure mo chigni demonstrate picha chao. Ko anene kita. Koro about picha no. En gima osemia mimi sana. O trend sana ng'eyo. Baby you can jipenji jichapi koso ane mapenji gi kendi. Ngeni by the way anyalo wuondore ne ni apenjo gik ma jo penj paro, kara penji gik mane maparo. Be jipenji picha no mokwongo chagi kan. Dano penja mang'eny Good. sana. Nyiso ni an sawa. An sawa kabisa. Koro ka penji wa chuge Nikita love. I'm still okay. I'm still on the right track. Good. Koro wachna. Ugo picha club e achiel un close. Ariyo en otieno, adek en club. Sawa, ang'wen en chi ng'ato. Abich were, auchiel en love song. Ok ni ati, ana wero Nikita no konya. Jaber nyathi maber, aweri nade nyathi mayom. Nyakore mogi podi luongo ni super sato wan ka endi luongo ni mari naso mari chieno jamo ne mbele. Chiene mineno mbele mengo. Eming'ondo boka paro maricho yae. Kati nyalo wacho ni mari dhako ngode ne gichaki koreto podi chwako sitirungi. Kawuono wan ka endi gi Fred Randere. Fred ni ndi en jama mawero gospel. En gospel adier. En jama mawero anglo. Okay, sawa. Kise koreta kamano to sawa. Aneno ka jini ka endi Lucy Keto selonyo. Owacho ka echa ni hello. Lucy ti ungawe ya uwe magikizungu. Doti ni ka echa endo wacho ni kik limita yawa. Kwani pok noti ne okay. Merilenda podu watch kanyo, Merilenda itu bi kanyo watch. Aya very mbori wacho ni aya golu obare. Puonjiri ko doluo kati nyalo ndio kesonga som. Ngano mari nyash mos Randere Lucy Keto mosi. Wacho ni amosi kabisa. Dog na mbaka chana mi mana break mondo kata kidwa riambo tipar miriambo. Kae na dire di gol. Okay. Kum picha madhi mbele ma trend sana online. Mabe kata kidhi nini mara kidhi yudo Facebook page mara. Facebook page ma kidhi yudo picha no kan ka. Yeah. Picha no sekelo nini ma nitie jomo sepenja go mang'eny ma kati ler ni mar duka mini. Picha no anaparo ni gino en kaka ng'ato nyalo go picha. Bacha paro kamano. Bacha kona ni gino en kaka ng'ato nyalo. Ngech ero awero Nikita pake jaber. Nikita nondika no picha. Mane gimi banya penji. Bedo ni noranga no yuso ni wan kode kose bedo ni penji. Gin kanyo giwuorore gi watch gi. Mane penji man gwan. Ipenji ne bedo ni ne Nikita range. Mane nyiso ni gin kode. Ine mi penji anta. Okay. Keche aparo ni kacha ne na yakombe. Ne onge kamoro mane private ne uponga ahinya. King'iyo kanyo kidhiro kane wanone ba. Kaka picha no ndik ni piny kanyo ng'ama ne gowa picha ne cameraman mege sabi. Koro bedo gima chanda ni obedo ni Nikita ne ranga. Omiyo ji paro ni an gi Nikita. Kuse bedo ni na were. Omiyo ji paro ni an ko. Dongini ose bedo ka en gima trend by the way. Ingeni ng'at moro machalo kaka Ruto sani ko kao to posti. Koro kati defend ni ingeni anana Mkenya like any other person. Ruto neno kan gi talent yoyo. Jadi man gi talent na Ruto pok no post yawa. Jadi man gi talent yawa. But anyway, en kako wache no endo Fred Randere owacho ni maber kabisa ne nowero ngani nowero Nikita love just like any other song. Aya, China moro penjo kachania, wapenjo ni are they lovers or not? Tunataka jibu moja, sio maelezo. We Nikita, Nikita ni snatch. Som bwana, som kai, adwa ni som kendi ne jato. Wengi wachiki kwa sauti kamera neka. Gimangano penjo wacho na some comment kanyo. Wapenjo ni are they lovers or not? Ogedwa tunataka jibu moja, sio maelezo. Nikita? We Nikita ni snatch. We Nikita ni snatch. Okay. Koro. Ano ka child Nikita.
then onge chieng mane ng'ato bro nene ka ano ka chod Nikita. Secondly, onge chieng ma Randere no book ready post girlfriend ne social media. I don't like exposing my relationship status. Koso I date mananga muti koro koro kaki post tami ngeni manu be nyalo timore ok ni awacho ni ang'eyo, but it's a question. Yeah, yenti ngama wacho ni my relation is private kare chiege. Koro in short wacho ni you people are not, we are not dating. Koro giwacho ni kiki explain me gidwaro answer chiel. No, kwa date gi Nikita. Very good. Haya. Fred wer kaka yero be kik ngato limit mano le divinya soya. Haya. Doti culture wacho ni love is blind, we can't expose, we can't share it public. Dipoka jo semo seme bado doti kodi kama neno. Kasto je chaira wacho ni kwa song umesema Nikita jaber nyathi mayom. Yes. Oyom ge kanye. Kwa song umesema Nikita jaber nyathi mayom. Yes, oyom ge. Okay, Nikita. Aparo ni ng'al ma kinene. Or from the appearance. When you say you watching from the appearance. Nikita chwere kaka nyako. Yeah. Chwere kaka mon. Wuoye ma pien dende te. Nikita chwere kaka nyako. Okay. To nyako onge nyako ma dende te. Yaani mano koro mana kaka pako ng'ato. Yeah. Kata dhiang' ipako ka puro. Exactly. Ang'o miyo dhano to ko pak to koro mana nyiso puto ni kuma puro. Okay. Lucy wacho ni private onge relationship. Lady V nyar soja wacho ni to kapone Fred chodo Nikita. Shida iko wapi? Luth Musa ne emutiyo go. Mani ngeni ngano support manoma. But wanonge shida. Waro marea owachi ni en kamano jothuru kamano jokanyanam. Nyakore moginga makore kodonjo angeni samoro ntinga makore kodonjo kaendi okegi madhi mbele wan kaendi gi Fred Randere. Fred nyocho golo thum kachacha endo malit kabisa muwiro godo Nikita Love, and we appreciate talent is so good. This guy is having good vocals, everything is okay. The only thing manyeni or lack is you people to support him mondo defa. Sani ngi subscribers adi YouTube? I'm 300 and some. 300. No. 300 no. I'm 360 subscribers. 360 no. Kaka one kani tafadhali. Ngatoka ngato renge YouTube mar Fred Randere. Mondo subscribe very fast. Fred okadwa ni nitie gik moko ma amis kaendi. Sani nitie gima trend. To gima trend biboningo bedni wang'eyo. Kangiyo lweti aneno ka in gi pete. To sani gima be trend o angla kaendi en ni kiang'ane nigi pete, kiang'ane nigi pete ni ma in go mashani tang'e malo mamati. En mar tich. Weluo jogi oge kuma nyalo teri pete ni. Pete na? Ya, pete ni. Kamo lamna tawacha ni pete nani? To lamna pete nani yana pete ma kawaida. Kinene tineno ko chal gi necklace ni. Au chal gi sani be. Chal gi necklace ma ko chal gi sani. Kore na pete ma kawaida. Onge gimoro ni sijui nini, onge gimoro ka. Mok kawaida chalo nani? Mondo koro abi ang'e, ma kawaida ikora ang'e. Mok kawaida choka par kinyayo, kinyi kayude yo. Kapar ka nikech an maga gi nanyiewo to ma kawaida choka par kinyayo de mayo ka. To isetemo manyo tamie tama koso pokikiti abidi. Wan promotion wanyalo promote nyaka maybe wakete yanga ma ngama dwaro. Anadwa ni pete mo manya. An kikamen pete. Pete ubi. Ya winyo kaka Fred wacho maber kabisa. Ka ingi pete manye, ok ni obumanyi. Ok ni ngama nigi pete. Adwa ni pete uwuon. Pete no en gimoro kaka success. Sulu kaka success. Ni mana tiyo gi gima noko na do ngato ni odisto. Odisto noko na niki goto. Gotumbi no machop kama
ine ma jogo manyo wek manyo jogo kapok seche nyoro Yeah. Okay. then amini kuom Nyasaye kuom ngima na te ok apar ka nitiere gik moko masepare thumani magara ka ng'ato nyalo gombo ni timona marach to nya timona marach kabisa nikech onge gimoro amora madawach naseikra ko nitiere kama dhi kata nini ng'ama ng'eyo Nyasaye kende. Okay. Koro in ilamo Jehova. Ng'ato penjo ni Omari penyo rawerano ni be en adieri ni nyaka upcoming artist many dayo manigi mwandu eka okonyre e industry. Yes or no? Okay. Ng'ama kaka koro upcoming samoro idwa pesa mipango go show. Bedo matek mar adier ni upcoming artist. Makoko yudo mana dayo. Ok ber, ok yot, ok mor ng'ato koseche mokwecho. To bedo matek ni upcoming artist manoko kata. Yeah. Kata an awuon. Inya nene ka seche moko rwakre maler. Wacha we keto ni nyalo nene wacha ni ya inyalo nena ka samora rwakore maler. Itiyo gi ng'ato to in ka. Inyalo nena ka seche moko rwakre maler. Okay. To gima petia bor kore. Yeah. Machuno ni nyaka many dayo. Anto pokama, anto okawacho an, awacho ni upcoming artist. Yeah. Because to say the truth, nying upcoming artist right sana momiyo koro nitiere nyaka jok moko makoro sicha kan underrated upcoming artist. Yes. Gin jok moko makwecho. But to me, an gima ng'eyo ni kato ka dhi mane thum. To ang'e kaka konyo. Yeah. Nikech nitie tije manasomo. Yeah. Koro thum agoyo ni en pokla. Lakini ok adwa ni mondo mi otera e kwecho. Yeah. Anan gi tije na manasomo. Okay. Aneno ka Lady Vinyar Soja nyiero penjo ne to gine ne agombo ng'eyo meaning mar dayo. Kasto culture dot wacho ni zima light leo utalala. Sema inbox kuja. Sema inbox kuja. Kone inbox ni dhi pong maraj. Maro kaka doti wacho kacha. Lucy Kate wacho ni one koro waseol. Giwacho ni ketano. Okay. Gin koro gisejonye puodho. Giwacho ni ketano. Okay. Jini kanyo no endo. Aneno ka jipone kanyo kabisa. Ingama ni kanyo. Imeparni kabisa ne mailuongo ne Fred Randere. En githumbe ne kacha tafadhali. Kiku yaka moko subscribe ne. Please. It's a humble request. Not 300 and something. Let us make this boy, this guy, this gentleman to be at 1K plus, please. If you are there and you know very well that you've not subscribed, this is the right time, you know. It's very good to support young man like this. Mondo samagi chopo mbele kocha magi checho cha. To paro ni hawa nitie jok moko monokonya chon. Kata koro ego mare tami wuoyo kodwa. But a media ka biro dong ne hawa nwa support Fred Randere. Owero thum maber kabisa. Mabenyo wacho ne opango ni drop video ne kapo ni plans gi odhi maber dong. Kikonwa ne to be nitiere plans mipango kopogore gi video no endo mag release to me nikech ng'ene ji luwo mbui and sama ng'ato dhi e YouTube to yudo thumbe ariyo. Samoro show onyalo tamore mi nikech oneno ni thumbe ariyo ma in go. Koro ng'ato nyalo penjo moko mag to inyalo ruwo penj gi thumbe ariyo. Akoni nigi sani an gi thumbe abich. Okay. Mase record. Yes. Man go e Simba. Man ge Simba. Then man YouTube gin thumbe ariyo. Yeah. Thumbe ma perform stage. Man gi mandiko ng'eny moingo thumbe apar. An gi thumbe mang'eny moingo thumbe apar makati chiwo mana gotieno ni wer na thum achiel moro nyaka. An gi thumbe mang'eny sana. Yes. Ma an kaka ji amini ni kanyalo yudo that support ma jok moko osebedo ka yudo ga. Kanyalo yudo support ni adhi e studio to an gadiera ni nyinga nyalo chopo kamoro ma joma kia nyalo ng'e ni Fred Randere owero thum makama. What do you mean gi support ma jomoko osebedo ka yudo? Nitiere jok moko nitie jok ma industry nitiere upcoming artist ma man gi hawi. Nitie jok man gi hawi ma yudo ka yani en gi promoters mang'eny. To aonge raka on that. Abange maber ni chieng' moro na yudo promoters mang'eny.
Koro an promoters ma da wach ma ng'ato nyako ni bwana inyalo dhi golo thum e studio. Inyalo dhi golo thum kama. Okay. Manyiso ne gisani pod ionge gi promoters. Promoters man go ana gi promoters ma ni but pod aonge promoters moromo. That's enough. Okay. Ng'ato wacho ni kopo ni dwaro support manyiso ni Nikita Love pod ok support. Nikita Love. Kechingeni sani nitie kata kama samoro nyalo nego mbukonyi to nyalo yuayo chien matin ng'ano Nikita konyo sani. Nikita Love. Kata nitiere kata sani ni nitiere gisani aonge keyboard. Yeah. Nitie gimanyo donjo na malay. Gisani aonge keyboard. Kadhi live performance to chuna ni nyaka manyi keyboard. You have to hire. I have to hire. Koro nyagocho ne upcoming artist wadwa. Yeah. Agocho ne mana nitie ga kama kawe to nayudo ka ng'ato sekawo. Koro agocho ne upcoming artist wadwa. No donjo na malay ka upcoming artist. Ubo penja ni Nikita ma post everywhere no poko miye kata keyboard. Koro ngeni apena to mana chula ni yao. Keyboard ni okadwar mano. No na gino. Eno achika ka ojo. No na gino ne. O achika ko jok maniero nyaka. To kaka nitiri kaka gichadonjo. Kaka gino donjo. Okoli ng'ango wacho ne. Ni Nikita ma post everywhere ni. Kari poko nyiew ni keyboard. Poko nyiew ni keyboard. Ngeni nitire jok moko ma na upcoming be mani yani e industry kai. Ma embe poko ito wanya wacho ni poko ito. Poru struggle kode. Koro nitiri gik moko ma tiko ga gele. Anya inyane na kanyiero. Anyera kode ko inyane na kanyiero but keyboard na to kurok na ka. Inyane na kanyiero to sichi moka chwanyira mo nikech mani kaka chwa. Ngado igoni bora mia keyboard ne to Nikita ma post kumora mora no kwani poko nyewe ni ga keyboard. Koro sani mano gima nie pache jomoko. Yeah. Ng'ama ni kar ng'at mong'e gima mane man ong'e ni wan gini mas awero ong'e na wero Nikita. Chunye ong'e maber ni koro anane mwamo. Ngado wacho ni ungekuwa kesi kotini ungefungwa na kesi ya Nikita. Kanyaga hapo kwa Nikita. Change your mind about story Nikita, that name will mess you. Some of us tumejivuta nyoma thinking Nikita is doing everything for you. Kwa wacho ni maybe I can in short wacho ni they limit dedicate jomoko ywe chien wacho ni mano project ng'ato wada nisingilie to kare samoro imbe podin gire moko. I don't know, man according to kaka ng'ano wache kodi ngene kaindi ng'ata miyo patch, and then you as a musician you also have to go and decide on your own. That is why I'm saying that it's very difficult to be an artist. Mary Linda is still there. They are watching with Lucy K. Thank you so much. Culture watching me. Sema tu Nikita is your sister. Yeah, mano ngaroka gini useketo Lucy nyero kaya China. I'm asking age for our beautiful ladies here who fall in love with Fred, not me. I'm broken. Okay, o actually maybe jai gadi kanyo no endo mondo gimbe gere kor kanyo. O actually openjo ne osiep ne. Lucy keto actually winjo Fred. Nasi wuyo kodi mbele ni to ne okiwinjo. Pani Lucy keto wasivu kidogo tukaona wan game team. Koro onenge chaki dog in box revise. Ikore ni at Lucy nanga chela dedek mondo ipange chela dedek. Wachnege ga kanyo endo. Kapo kwatie ka ngeni angu bedi gi marach kabisa. Meanwhile nyar sojo wacho ne imanye after this. Yeah, angeni bedi yule comment kanyo endo. No wache comment, maybe you can go through comments and mokwa somo. Kwa ngamo ndiko comment kanyo to kwa go through, please rewrite it mondo kiko wuog ka ndiko kwa somo dango bedi gi marach. Lucy keto wacho ni hivi keto gini ya ukweli. Lucy wewa. Okay, ya chak gika. Hiki koro mondo gingene gika okinanda ye. Gika ankaka Randere, gika is my privacy. Okay.
it is your privacy. Koro ngama dwaro manyi in person. Okabo wacho ni. Igori kata ngano biro mana e private kono podo kibikone. Koro werego odhi mbele odhi ahead gi gimo nyalo wacho. Anya wacho ne anya ko ni kada anya ko but okanega kende wacho ne ngaro. That's my privacy. Okay. Kata ni kitu wono kiaga na jainya. Aya, ngati wachuka chani doti wachuka chani ikono doti ni hata wewe tunakupima, you just wanna on jump on every Luo musician that's trying to come up. Wacheni vijana wa wenyewe, tamaa yenu inaua talents za Luo musicians. Vinyo Lucy wacheni that's correct. Kikimo ikikai Lucy koni kumano ngato kono doti dika ni yomupenji go igano ngosenene maber ka kotimore gi Luo musician chakni yimbo do chiko e kuomi kore kwere ne owere gi joma gi nyithindo matindo gi bwana ko thom nikech gi bagiteme mane go talents ide are ki ikore kanyo no ilo koro kapunono ni ngama dwaro ika ika ko dwaro ika ka odich gi ika no maika no chune sana awur game kambare kuchupo dala mambo ni gatulo sana nyawacho game kambare omanyi dalau ko yudo mama is very funny. Mama will talk to nyalo wacho. Okay. Aneno ka indika wan gi ji mopogore Fred koponi ng'ato dwari mondo oluongi kata events ilos ne performance and everything. Ng'ato nigi business ere kaka yudi in gi manager ni koso in I contact direct koso it is through Facebook pages. Aneno ka sama podi duoko no Lucy wacho ka acha ne jogo many mama openji givere kodi. Okay Omara Lucy support wacho mari gano okay Omara Lucy medo umi igano yani ngato ka ngati ngeni nigi privacy mari iniki no privacy ni hika naneno gani okay Omara na wachi Omara manyiso ni gima temo eleze atemo wacho atemo explain kanyo en ngama gombo ng'eika en jaoda emanyalo ng'eika mane gima temo explain ok no dhi dala wa en jaoda nikech once no bedo jaoda nyaka udhi dala nyako bi owuogi mamo jaoda emanyalo ng'eika mabe sani pok inyombo pokanyombo ina in a relationship sani podonge then akonini my relationship status benga privacy ipando gik mang'eny hawa ipando relation ipando hiki whether I'm dating or not that will remain to be my privacy. Ngano chako donje in box upenji ke samoro by the way nyalo miss ngama nege pesa oko ka mi dong gi nyaka yole moro ku chando ruko marach yawa ari gina biro manyo pesa kopona yudo ne ankari wawachi jothurwa ando ka in gi pesa ok matin weri matindo we ka in gi pesa ma pesa binyoma aol aneno jo monyuomo dak maber binyoma ana aol okay kiri gima ngato penjo kanya about live performance live performance sani would you like Omari to akutangazie my husband? He can do if you don't know. Sio kila mtu mwenye tamaa. I'm not cook ja China respect. Pesa machwa konyoyo todo. Anga ingi pesa machwa konyoyo todo. Mabega rodala wato gero ni odi. Tomia ngufu matiyo kuomi binyoma. Toka pesa moko mawalo kata ni anindi kwa pesa yae manga yae mbele na yae. Koro ni woyo. Gisani ni eni. Sichimoko wachagi korka wachimara doti kono. Yeah. Doti ni aneno ka sichimoko dibeni
weche mawacho gi ok donjne. Okin manyiso ni Ogine ne owache comment kaendi, ng'ato no comment ka ni ati hata wewe tunakupima ni kama unataka kurukaruka kwa nini kore modwoko ng'ano ino kuwuoyo kodi. Koro Doti no seche moko ing'eni yawi biro ga mopogo. Umari kana biro karka last time mani timo na interview na nitiere gik mana nitiere ber moko mana yuda chiel ariyo adek mapu okaena land nyaka chieng okana land nyaka chieng koro nitiere seche moko hawi moko manya biro samoro ng'ato dwar mana samoro nitiere promoters seche ng'eni joma neno ka gin jok mopogore samoro nitiere promoters promoter ko biro ira kupenja ni mego thomni nitiere moro na tiyo ne Bakar kae nago ne thom e pipeline kae no penja ni kijana podi tin di wer mamit sana ijagini adio takone ne duong to kaduong akasa kasa hii kuro nitiere kuonde moko machuni ne kata tek manade to chopo matek minyago mbukata ni mondo mi koro ng'ato nikech odwa no promote to odwa no ng'eni ng'amo promote ni podong gigni adito retire kodwa no ng'iki mondo ng'eni ng'amo promote ni odong giga adito retire wuok e fail koro korka Doti ma live ma one live kan tiri gimora mora monyago mopenja upenja inbox okay. Ma one live I don't like exposing my lifestyle okay. Koro kanti gimora mora modwa penja inbox kanti manya duoko adhi duoko kanti ma okanyal duoko adhi kon Doti kopo ni dwa penjo mang'eny owachi ni donje inbox ne is always open. Please do that. Inyalo dhi kanyo no endo ing'ama ni kanyo no endo porwa paro ni wan ka ende gi Fred Randere. Fred en musician mar ohangla mamit kabisa de ng'e thume ma latest to ndeke de Nikita Love. Fred kapok otieko adwa ni ikaw thuolo ni endi mondo iwuog e fans gi any support minyalo dwaro from them. Live performance mori wacho kacho ma live performance ago live performance magara kinya nini nyoro nyan mwiki kawuono ma gimo miyo kadhi okapango show nikech ne wan gi talk show and then kinya gi platinums ni kanye Kayole okay. So ito koro gimanya korka management angi manager Sareyo ma sani mati ma atiyogo gi sani koro kawa niti live performance but kodo korka pesa ta aero direct communication kodo korka weche pesa gik modong ng'ato nyalo manage but pesa to in aero direct communications kan tie gi live performance midwa ni monda go aero direct communications okay chiu number koso give the Facebook page koso number na N07 nona berio 89 ndek number 0789 04 58 66 yeah nuone gi kendo nuone gi ones you ket number ka ya kone 89 no 0789 04 58 66 mit maratari kaki winjo nendo mani iluongo ne Fred owacho maber kabisa ne en gi managers ariyo managers ngawa an gi manager Collins Wood Masara mano manager mar Fred to gi an gi ngato ni Omosh Wood Alego mago managers abiro kelo gi kaendi mondo ung'egi mondo giwuo gi jopiny abiro kelo gi ka mondo giwach ni gin manager mar Fred gin ikelo gi ariyo nikech gitimo tich achiel kikelo ng'ato biro riambo mondo ariyo go bokono ni ng'ama duong' to ng'ama tin mondo koro ka pesa olal ka Fred wang'e pesa tiwacho ni handle piny
Korka pesa. Kan tire business mo watimo to watima direct. Kura nini kata bigo show ta bigo show mar pesa makama. Ok ni manager ko ni kata ngichule. Ene mo maku pesa no to maku pesa mang'eny. Okay. Right. Kaki winjo no endo mani luongo ne Fred Randere. Band ni luongo ne band na nyaka gi Facebook page man gi almost 2k followers. Luongo ni Wasafi Musicals. Wasafi Musicals. To mano bicha pigo angla. Wasafi Musicals. Okay. Wasafi Musicals. Koro Fred Randere and CEO mar Wasafi Musicals. Ingama luongo Fred sani ngeni luongo Wasafi Musicals. Gin kachicha Facebook band again near Facebook kanyo Facebook page imanyo Wasafi Musicals. They are almost reaching 2k followers. So when you are there and maybe you've not followed Wasafi Musicals, do so. Gisani ni endi no kapinyo lel but Fred nyaka wach no wacha chial. Wacha ni heshimu la viumari tu. Jaberanto heshimu live na toto. Ino kadona chapi. Ko alone gisani ni endi kau kamera iwoge jo page jok maneni ma fans iwishi gigo be Christmas show. Cast to haters bi wogo cho. Takeni haters tete moga nango aningeni haters aya anyoga. Penj na jathum ni en ni engi manager koso agents. Mano dago juri. Udago penju ni ingi manager koso agents. Jo angla onge ngaman gi manager, jogi ni ga gi agents. Koso yini ingi manager. Anta luonge ni manager. Manager en ngama beti office to sign gik moko to mawuok dhi manyo tich. Ni maga agents. En gi agents Odago ibe kiny bioda itiek tich we chamo pesa ka thumo setami we keto ne kono ji. Odago junior. Kas yonge wich kuot podi bire live na I comment. Ai ugo. No wacho ke kama tu adhi. Ango me yuange chika gima yini Odago. Odago ro ka embo wacho ni penji na jathum. Imbi penji ne ya. Ne cham pesa ji nyaka karango. Jowete ni go thumi ni kwalo. Ai doka babu weri gijo. Adoni koro iwoge ma fans man ka. Jok ma winji gisani ni endi. Okay. Gimanya wacho maduong' malich. Yeah. En mana support to we mang'eny ema nagombo community. But gimoke la kama malich. Yeah. Then clear the air. You are to clear the air. Last time kana an kan tigi manokela. This time kana an ka be kan ka gimokela kama malich. En mana ni mondo mi attempt explain myself. Nikech seche maling no onge gimora mora masewachi kana bedo tagged. Onge gimora mora mana wachi malich. Koro dhano wacho weche mopogore. Jomoko ne ni ine makuri replace nyakwaro jonjo. Ima engineer dhako. To kata koro mane gimokela kabati mago mo maliche mana support. Okay. Okochapi gi girlfriends okawacho ni chodo. Ya kwa mo giwinjo maber kabisa kaka Fredo wacho no endo ok en onge kaka gen Nikita Lavi. It was just a song and that photo was just a photo. Anything that you've seen is just what you've seen. Do not maybe think nio jogenitie kaka nitie angote moreke ango no. Owacho ni en wera just a normal song and any post and just a normal post. Koni ngama ni kanyo no endo tafadhali. Kopo ni winjo ka ngato wacho ko kanyo ni ngani enu sip Nikita kiana ngoko ni no. It's a full no. Yeah. And support kaja tumawacho ni support okochuno nyaka miye pesa, okochuno nyaka nyiew ne instruments. Inyalo timo ne, inyalo ka wende ti share ne, inyalo dhi YouTube kacha endo ti subscribe ne. Sawa? And kopo ni ati yudo tich moro tinyalo miye bay and everything, you can contact him. Ochiwo namba kanyo minyalo yudego direct. Kopo ni nyalo miye support mora you can still contact him.
mondo itudri kode. Akeni Fred nitie gimiluongo minyalo kono joge nikech gisewinjo ne Nikita to koro onge kaka un godo. Gisewinjo kaka iluongi e mtandao and everything. Do you have anything for them before we conclude? Tundi che mang nomil kwetie. Aonge wach moro moro. Ionge wach moro moro. Apani mase wach mose. Okay. Gine ng'ate makoro wamany mondo losi donge mondo kore dhi maber kosecha iloso cha ino kilo sawa. Japramogi ng'ato man kanyo endo wadwa ni waduok erokamano ahinya en Fred imbe wagoni erokamano ne imiyo wa pressure gokinyi to waduog watime. Merilendo se cancel na ji mang'eny kabisa. Merilenda umane owacho gik maricho kuoma to follower maning'e ni luongo ni is a confused fan. En fan na to kodwa yie nikech dok en fan dok olowa ya an Merilendo tiyo gik manyalo sayo go anyalo sa upcoming koro Merilenda in ki anya ti you are fighting a losing battle abiro yanyi mang'eny. In fact namba dina rucha save recently sama kevo makachana neno ki support achela rede koro napani ati maybe wasebedo siepe nikech ndalo kevo chane mia backup maber to kapodi fighter Merilenda ano kan jogo kaku control angla ana pogora abiro yanyi ne dwa cancel interview ni ambe na kono Fred ne koponi ati Merilendo okudwa ne tim interview iwe obiro omiago ni erokamano nangeni in fact dokibiro anda ndeka culture ni Merilenda osemo chuore koro dagol go ni tin chuor nikech koro ni Sanyan ko Nikita. Don't get watch, don't get clear there. It's clear there. Magwinyo. Koro we uru you are ruge ng'ato media. Ko kidwa ng'ano block it is simple. An kituo madichiel tituo mang'eny. Jothurwa watieko interview ge Fred but adwa na make it clear. There is something manotimore chon it's en gimotimore chon but podo haunt ji nyaka sane. Amiso noluonga jothurwa ka Miso seluongo wacho niya odwa no wach ne jopiny ni Raila noyombi ne wan go tamwang'o to kaenda kwa Miso wande waketa Miso wuoya Miso wach maber ni Raila to noyombi. In fact that video is there. Merilenda will make me share this video again. It is there na hide nikech nokelo tension kadwa timo ne ng'ato interviews nadi andiko ni Raila noyombi maler Amiso wach it is true kama ne kaka no wach. Merilenda gino chakolando ni andiko gik maonge andiko gik maonge. Merilenda come out, I show you the video gikumo no wache. I have that clip. In fact it is full video. I posted it on YouTube. I was just hiding it engi manitie koro we ketho nyenga ni ng'ata kineno katimo ni interview tidhi isemo ni we dhi Umari biro ndiko gik maonge we dhi Umari noduoka Miso piny we dhi Umari. Merilenda ng'onyi we donje tija kokidwara bloka to kokinya bloka idi inyuri. In fact ipani dhi miya stress ine mibiro yagi stress kuoma sawa ikia kaka ng'ato no ya dala gi samoro wan nuse dhuru ni tho piny otamwa we donje wewe ngoja jothumbe mini support kane ini nyako nuse rumo in koro ling wapangi bed fan kati dhi sawa iwacho ni dayo to accept e pap ka kisebedo dayo to accept but ok kaka tiang menyamo ni tichake nyamo koni tirodho piny in koro in kaka bolga inja kitiri warilo sawa koro nyithindo matindo modonj we control jomini control no sedi abiro yanyi to the lat ing'ama Omari timo gimarach ne please just block me and go nikech an tabiro yanyi an gik moko onge gimone wuondra ni yawa ma media we go mate ni Merilenda kao time ndiko ne Fred ni olewe interview na Merilenda ni okoni ni ya ni kikipane semi anadwaro ni mana ber mani ma Merilenda nyalo dwaro ni ng'ama de ng'amusi wuok e field de ok wach jok makore ka donje field ng'amusi wuok e field de gany Merilenda wan wakech maraya imako watu podwa na wana strong wana kany katwa tik mana jela wan yira kwa wuok podwa lieta
olundi sawa ne ngata man ka wagoero kamana yenya for watching this live ingama segwaro ragode yega rumo please koro koponi asechwanyi e kinde e diere ka nyaka no chake ge nyaka koro kumochopene please wakoni ni manopoli wan ngamo chwanyi waneno matek seriously onge kumwa kwa ye ngono kata didi kata dichiel ena hot and hotter koro kane ine hot ngeni next time kichwanya to be hotter kicha kichwanya to bedo hottest kicha kichwanya to koro fire walo. Thank you so much. LTN Trending Nation.